Komachielo en ni penj mar jo klas 12 KCSE ma higani ne ochakore yango kinyi ma kawuono. Kamber jatend migao mochung'ni weche mag penj mana Julius Ogamabegos ne otelo ne chenro mar yawo tese kata containers mane oting'o penjgo. Ka chenro ma kamano time kaunti ma Kwale, seja bende county commissioners kaachiel kod directors ma opogore opogore ma ochung'ni weche mag somo sub counties ma opogore opogore bende notelo ne chenro mar pogo tese mag penjgo. Ka e kaunti ma Bay kwan jopuonjre maromo 34,859 bende ne ochako penjgi mar KCSE e yo makare kuonde timo penj kata examination centers maromo 300 duto e kaunti ma Bay. E kwan jopuonjre go, lipot yango ni jopuonjre ma kwan gi romo 18,128 kuomgi ne gin joma chuo. Ka bende joma puonjre ma wakeini kata manyiri ne gin 16,716 to mano director mochung'ne weche mag somo sub county ma Homa Bay mano Ziada Osano kod jalup county commissioner Charles Mwayaya kanyakla ne otelo ne chenro mar pogo tese mag penjgo ka chenro ma kawuono timore e apisi mar county commissioner. Ziada ne onyiso jopuonj madongo mag sikunde mag sekondar kata principals mondo mi koro gibed jogo mobidhore kindeni ma penj mar jo klas 12 KCSE dhi e nyime. Ne onyiso apisa ma bende rito penjgo mondo mi koro luw chike duto manoket kod duol mochung'ne tayo weche mag penj e pachoka NEC. Ka bende olero ni okenge duto oseketi makare mano ni onge chochni moro amora ma obiro bedo e kinde ma penjno biro dhi nyime pachoka mangima. A whole 31 centers receiving the exams with no incident this morning. We expect that as they get to the schools, everything will work well. We have been able to register and prepare through the year to the culmination of today as they begin a total number of 3,993 candidates who are sitting their KCSE exams beginning today. And we expect that all will be well with them. We actually want to wish them success even as they leave the container to their various centers. With me here is my colleague from the Teacher Service Commission, whom we have worked in great collaboration. They have been able to ensure that in our centers we have enough supervisors and enough invigilators to take us through the examinations. The regulations require that all the phones for all the officers that are undertaking the examinations be put under lock and key, and the key is supposed to be kept with the supervisor. We expect that all of us who are in the exercise will uphold that. We do not expect that we have any other phones in the centers. Weche moko motenore kod mag penj ni jopuonjre ma romo 31,670